Odar modhi odak e senta Jehova yo. Wakufyeka boma ambao uoga wa kifo umefanya watu wakahama wakaenda kwenye mji. Jagol wich Mwenye anatoa madharau, jagol yie nyiero. Mwenye anatoa watu kwa kicheko, Jaum lak jonyiero. Mwenye anafunika Jehova meno ya wa- wacheshi. Nyasach mondo dapake dhano. Naweza msifu namna gani? Sadirema. Muda uta- Wan gi ji e dierwa kama kodi Nyasaye tong' dine ok in. Na watu wanasema Mungu haingekuwa wewe. De ok achopo ka. Singefika hapa. Ma ok an. Sio mimi Mana neno chien kucho. ambayo niliona Owacho ni nyuma. pa. Anasema Gi loch. Gi nyalo. Gi kuong'. Odok ni. An ng'ama ilimo. Mimi ni yule anatembelewa. Kwa jijo wadhiyo. Nisechweye korem matin to orom gi Nyasaye. Kamano. Kanyo ok adwa ni wakadh mayot. Ni chwe kore matin. Okay. Kore matin. Kama amepungukiwa kidogo, Ni chwe kore matin. Ulimuumba kama imepungukiwa kidogo, To rom gi Nyasaye. Aweze kutoshana na Mungu. Koji ji biro duoga duoga kanyo. Johana Injili. Yohana Injili Mondo asir kanyo 10:34. 10:34. Ni chwe kore matin. Ulimuumba kama imebaki kidogo. Adwa ni winj ndiko wuog na kanyo. Toka hapo sikia maandiko. Dhano Nodwokogi niya, Yesu nodwokogi niya, ok ting' wiyi. Inua kichwa. Yesu nodwokogi niya, ne ok ondik e chik maru ni, Ni an ne awacho niya, un nyiseche. nyiseche. Kamano. An ema nawacho ma strong ni un ang'owa. Mimi ndio nilisema nyinyi ni miungu. Kamano. Koro awuotho e rangaya Sasa natembea kwenye lango langu gi teko ma polo miya. Na nguvu mbingu imenipa Ni dong' an ema nawachonu ya kwamba mimi ndio niliwaambia ni un nyiseche. Ya kwamba nyinyi ni miungu. Manyiso ni sama awuotho e dalana e rangaya. Inamaanisha wakati natembea kwa lango langu kwa nyumba yangu, Ng'ama nyono gi tienda piny no ok an. Yule nakanyaga na mguu yangu chini sio mimi. Kona ka kona jayoro. Koji jo ome malo bayo jomoko. Lete na juu, wengine wajaipata. Yesu nodwokogi niya, ne ok ondik e chik maru ni, an ne awacho niya, un nyiseche. Kamano. Adwa ni un nyiseche. Nyinyi ni miungu. In bracket kojijo in bracket. Okete bracket. Ehe. Ka Nyasaye noluongo jogo ma wachne nobironegi ni nyiseche, Ka kendo Nyasaye ndiko ok nyal both. Bob, kojijo Kamano. chopo kanyo piyo. Ka Nyasaye wuon ema nowacho ne joma nowalo. Kama Mungu mwenyewe alisema kwa wale aliwateua, Ne joma nowalo. kwa wale To aliwaokoa, konegi ni tok ma akasema baada ya hii un nyiseche. nyinyi ni miungu. Yesu pak. Ere gima koro dwa tima? Iko wapi kile itakutenda? Oywaya kio, Nimefanyiwa kwa kioo. Gima biro wuok e kio en remo mar nego. Kile kinatoka kwenye kioo ni damu ya dhamana. Ma kio lokre rateng'. Kioo ibadilike nyeusi. Opak Ruoth. Iywaya kemba. Nikivurutwa kwa kemba, Ok moki kiera kiera. Haitakuwa inateleza. Ma juoga winj kotetni. Kama sikia anatetemeka. Amen. Amen. Ma ng'ama orado goyie mokik godundu gi remo e puodho oonge thuolo mar tetni. Huyo anakutana na vitu vya uganga hana nafasi ya kutetemeka. Okawo keto tenge, Anachukua anaweka kando, otieko doyo, anamaliza kupalilia, kaeto otiaye mach. Alafu anaweka moto. Wasigu rito nobiro tho. Maadui wanamwona atakufa. Ineno mana ka ngima mamedore. Ongezeka. Nikech en ng'ama polo ong'eyo. Eh, hallelujah. Apaki. Apaki. Semi. Be kanisa nyalo chopo e rang'iny? Kanisa inaweza fika kwa hiyo kiwango. In bracket. Kwenye mabano. Kendo ndiko ok bo. Lilian mae wach mang'eyo. Hii ndio neno naijua. Momiyo Muma wacho ka ok opogo dhako gi dichuo ni nyon piny ka dichuo. Ambaye agano linaandika kama haijabadilisha mke na mume. Kadi Anasema chuo. kanyaga chini kama mwanaume. Ma ok dhano adhana. Huyu sio mtu tu. Ajofi ma ok dhano adhana. Huyu sio mtu tu. In bracket. Kwenye mabano. Zaburi. Zaburi. Doga doga kacha yome malo verse 4. Ndiko ok bodhi. Maandiko hayakosei. Cham wachno gi pi wang'. Kula hilo neno kwa machozi. Kendo ka Tena hapa ema jasiki osebedo ka loyi. ndio maadui wamekuwa wakikushinda. Ikia ng'ama in. Haujajua wewe ni nani, Ikia ng'ama in go. hujui wewe uko na nani, Ikia gimiting'o. haujajua kile umebeba. In ema ruoth oloso ni chokruok. Wewe ndio mfalme amekuandalia mkutano. Wach matek ni yes. Sema kwa nguvu. Kamano an ema Nyasaye oloso na chokruok. Mimi ndio Mungu ameniandalia mkutano. Mondo ogogo chunya je. Mondo gogo chunya je. Kogolo kama chunya osebede mar kiarruok. Mahali pa kunyakua. Awuotho. Natembea. Akia ng'ama an. Sijui mimi ni Akia nani. ng'ama an go. Sijui niko na nani. Akia gima ting'o. Sijui kile nimebeba. Alamo to polo nyiero. Naomba na mbingu inacheka. Ti gi gima nie lweti no. Wa. Tumia kile kiko mkononi sasa. Piem kode ngano. Wewe nyosha nayo ngano. To kode got. Piga nayo milima. Ng'ama onge gi gine lwete pap. Eh. Yule amekosa hiyo kitu, uwanja ndio huu. Eh. We dok dala gi lweti non. No. Sirudi nyumbani mkono tupu. We dok. Wacha kurudi. Oh, dungo dogni. Dungo dogni nyaka chieng' lwanda mar Israel. Dungo dogni ndalo duto. Koji jondiko nowacho niya chiegni gik. Dhano en ang'o mipare? Dhano en ang'o mipare? Binadamu ni nani umkumbuke? Kendo wuod dhano en ang'o milime? Kendo wuod dhano en ang'o milime? Tena mwana wa binadamu ni nani umtembelee? Nisechweye koreno matin to orom gi Nyasaye. Koji jodhi adhiya kanyo wasekadho. Ehe. Nise isesidho ne kondo. Kamano koji jo koji isomo mo. Isesidho ne kondo. Umemvisha taji. Kamano. Warruok. Wokovu En degree. ni ile shahada. Ng'ama owar ka ng'ama owar nigo gut polo e wiye. Kila mkole yuko na kofia ya taji kichwani. Ok an dhano adhana. Mimi sio binadamu tu, An gogudu niko na kofia ma polo emochuon na. ambayo mbingu nimenivisha. Ndiko ok bodhi. Maandiko hayakosei. Isesidho ne kondo. Amekuvisha taji, Iserwako ne ogudu. umevisha taji. Mano kata mama ma ok odhi skul kaka mama wa Hata mama ambaye hajaenda shule kama mama wetu mwaluoro. ambao tunamheshimu, Kata ok owach this star. hata sasa semi hata kimombo Ng'ama owar kata ne ok odhi skul. mkole, hata kama hakuenda shule En gogut polo e wiye. yuko na kofia ya mbingu kichwani. Isesidho ne kondo. Umeshamvisha taji. Kamano isesidho. Jowadwa Wapendwa, nafwenyo ni gik momiyo jachien lawo ng'ama owar ng'eny. niligundua yale yanafanya shetani anafuata mkole ni nyingi. Ka wawe moko Tukiacha mengine en ogudu ni ni hii kofia. wan gi ji ma jasigu ogolo kofia Tuko na watu shetani ametoa kofia manochuonegi e wigi ambaye alivishwa kichwani, to ka ruoth oloso puonj lakini mfalme akiandaa mafundisho ok ni ruoth digri anasema mfanye shahada oguta kofia mane yao rwaka gochiemo mane owuok e wi chonga kutoka magotini. oguta ere manane gi wiya nono oguta ere Jehova loso chokruok e dala Nyoganga Katika mji wa Mnyoganga oguta duogo e wiya kofia inarudi kichwani, oguta mane sidhona kofia ambayo nilivisha nayo mane miya wuoyo gi jochiende mag dala ni aketha ka ok adewo kama sijakata. jachien oliwa mogolo oguta wiya Shetani ameniweka nikatoa to kofia kichwani. kawuono Lakini leo idok sida lakini kuvishwa isida nitavishwa. isesidho ne kondo Umeshamvisha taji, sidho ne kondo umemvisha kofia, koji jawinjo Nyasach Ogalo umewisa Mungu wa Igalo, mosiepa ma nyakwar Abuoro rafiki wangu mjukuu wa Abuoro. kendo aneno ka pap olokore otimo titu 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 Tena naona uwanja umebadilika, umefanya nyota nyota. gima rachna Kile kibaya kwangu, kiwanja oting'o joma luor uwanja imebeba wale wanaofa malamo maywak ambao wanaomba gi wakilia, gimoro e lwetgi to gitamore tiyogo lakini mkononi wamekataa kutumia. Nyasaye ma pod gilokode wang'e to penje Mungu ambao wamebadilikia na wauliza, iywago ang'o to in gi gimoro e lweti unalia nini na uko na kitu mkononi? gogo gino wa Nyoosha nayo hiyo kitu sasa. wadhi oko ji Imiye pak gi duong'. kamano Mago weche ma ok wakadhi. Imiye pak gi duong'. Umempa sifa na utukufu. Mede wi maka. Aya. Nimiye bedo gi loch kuom tije mag lweti. Kamano. Ok wakadhi. Imiye bedo gi loch Umefanya awe na mamlaka kuom tije te kwa kazi yote mag lweti kojejo wadhiyo. Iseketo gik moko duto e tiendene. Ne. Kojejo kanyo kik ikadh. Usipite hapo. Iseketo gik moko duto e tiendene. Umeweka vitu vyote kwenye miguu yake. Kamano. Nyon. Kanyaga. Tidhi nyon. Kanyaga ukienda. Tidhi nyon. Kanyaga. Tidhi. Polo miyo ng'ani mamlaka gik moko te. Mbingu imempa mamlaka vitu vyote Nie bwo pat tienda. yako chini ya mguu yake. Amen. Iseketo gik moko Umeweka vitu vyote te. vyote Pep. vyote E bwo pat tiendene. chini ya mguu yake. Ng'ani ok ng'ama yot. Huyu sio mtu mwepesi. Polo keto gik moko duto e bwo pat tienda. Mbingu imeweka vitu vyote chini ya miguu yangu Mondo chop wach minyiso Joshua. ili fikishe neno. Yoshua anaambiwa Ajo. Ni kama unyono. ya kwamba mahali utakanyaga, Ma ununyona nyona ni pa. ambapo utakanyaga tu hivi, Kanyo. hapo Amiyo. nimewapa. Oh, Ruoth abiro lami. Abiro miyo nying duong'. Kojijo dhi adhiya nitiere kamodong' katiumo ndiko. Rombe duto gi dhok. Rombe duto gi dhok. Kod gibuya me thim bende. Buya me thim bende. Winy me polo gi rech me ataro ngala. Ka wan kare tadwaro min mar soja Ikiwa sawa, nataka amini ya wanavita mokadho kanyo. zaidi ya hapo. Jalweny ok luong ni jalweny kaonge lweny kata lwenje mogore. Mwanavita aiti mwanavita kama hakuna vita ambayo anapambana nayo. Koloyo Akishinda tiluonge jaloch. anaitwa mshindi, To koloye akishindwa tiluonge ng'amolo. anaitwa ambaye ameshindwa. Korwa Kwetu ma in ok adwa ketie kora kech akiayi. wewe sitaki kukuweka, manake mimi sikutambui. Kora Kwa upande wangu en kor loch. ni upande wa ushindi. Kendo iwinjo ka wuon gi tangasa mapema ni lweny ok mari. Tena unasikia mwenyewe akitangaza mapema, vita siyo yako, Lweny mara vita ni yangu. an Jehova. Mimi Yehova, An abiro gora ni ka in iling'. mimi nitakupigania kama wewe umetulia. An mae momiyo wuodh warruok berna nikech nitie ng'ama kedona mondo alochi. Ndiposa ili safari ya wokovu inanifurahisha, manake kuna ambaye ananipigania ili nipate kushinda. Sa asaya ma jachien okelo lweny maduong' kata matin nikech lweny en lweny. Kila wakati shetani ameleta vita kubwa ama ndogo, sababu vita ni vita. Awinjou tawinjou matin. Na wahisi na nawahisi kwa chini. Lengo mar lweny no en ni mondo oloyi. Lengo la hilo vita ili ipate kukushinda. Nikech jachien mor ka in dasta mar tielo. Manake shetani anafurahi ukiwa dasta yake ya miguu. Jachien mor kodhiri okuta igo thiu thiu koyieyo motego thiu thiu thiu. Shetani anafurahi akikusukuma kwa ukuta, unalilia kama panya ambaye imekwama kwa mitego. Sechego piny ruodhno nyiero. Hiyo wakati hiyo ufalme inacheka. Nikech jachien mor kodhiri michope okuta. Manake shetani anafurahi akikusukuma ukafika kwa ukuta. E sa asaya ma jachien osekelo lweny, gima polo ng'iyo en ni lwenyno idwa go ka in kon mane. Saa yoyote shetani ameleta vita kenye mbingu inatazama ili vita utaipigania ukiwa upande gani. Yawinju e chunya joma puonjna konyo. Wacha niwasikie kwa moyo wangu wenye mafundisho yangu inawasaidia. E sa asaya ma jachien osekelo lweny, polo ng'iyo ni lweny ma jachien okelono igoyo ka in kon mane. Kila wakati shetani ameleta vita, mbingu inatazama hili vita unaipigania ukiwa upande gani. Nitie komolo Kuna wakati imeshindwa gi komolocho. na, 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 kuna upande imeshindwa Ma imeshinda. emomiyo jasikwa temo gi yore duto, gi paro ne te, gi rieko ne te, gi tools ne te. Ndiposa maadui wetu anajaribu na njia zake zote, akili zake zote na sanaa zake zote. Be uwinja? Unanipata? Mondo ogol chunyi komolocho to kel chunyi komolo. Ili itoe moyo wako pahali pa ushindi na ilete moyo wako pahali kumeshindwa. Komolocho Pahali imeshinda en kor ler ni pahali pa mwangaza, to komolo na pahali imeshindwa en kor mudho. ni pahali pa giza. Lweny moro amora ma ng'ato goyo manie nyime to odok koni kata ogoyo higni 10 ok obi loyo. Kila vita ambaye mtu anapigania, hata ipigane miaka 10, akiwa mahali pa kushindwa, hata kuwa ameshinda. Modh puonj ka sponge mamodho pi. Kunywa mafundisho kama mtu anayekunywa maji kutoka kwa sponge. Kendo nikech wagowo chieng' tich abich, Nake tumefika siku ya Ijumaa. agoro dok. Hii umati inarudi. No. Hii shangwe inarudi. Ma mano gima lazima. Hiyo ni kitu cha lazima. Saulo onego gana, Saulo ameua maelfu, to Daudi to onego gana gi gana. Daudi ameua maelfu ya maelfu. Ma mano e wan. Hiyo ndio sisi. Kanisa Kanisa, chuny loch, moyo wa ushindi, chuny loch moyo wa ushindi mane wayudo waduto sama ne waneno warruok ka nitie e dierwa ka joma noneno warruok. Tulipata sisi wote wakati tuliokolewa, kama kuna wenye waliona wakati waliona wokovu. Nikech e dierwa ka wan gi ji manoneno warruok. Hapa kati yetu kuna watu waliona wokovu Kan kama mimi. Dine onge warruok an jatich Nyasaye Beka dok abedo ng'ato. Haingekuwa wokovu, mimi mjakazi wa Beka asingekuwa mtu. Kendo weuru warruok odhiambo. Wacha wokovu ipate kutukuzwa. Weuru warruok oting' malo. Wacha wokovu ipate kuinuliwa juu. En nengo, Ni gharama, en ng'wono ni neema. ma polo notimonwa ka ok wanyal. Mbingu ilitutendea kama hatukuwa na uwezo. Kendo an awacho ni tong' dhi yude gi joma nigi fedha man gi mwandu. Wan uma kabeka gini dunwayude kure. Tena nasema kama ingekuwa inapatikana na wenye wako na mali, sisi auma wanabeka tungeipata wapi? To Nyasachwa en Nyasach ng'wono Na Mungu wetu ni Mungu wa neema madwaro mondo walochi. ambaye anataka tushinde. Kanisa Yesu pa. Amen. Bwana asifiwe. Mae momiyo kanyocha wachako to nawacho ni en kinde ma jachien ochomo kanisa gi paro ne te. Ndiposa wakati tulianza nilisema ni wakati shetani amelenga kanisa na fikira zake zote, Mondo kanisa oring e nyim jachien kaka Israel ne ringo e nyim Goliath ma Jagath. Ili kanisa ikimbie mbele ya shetani vile Israeli ilikuwa inakimbia mbele ya Goliath mwana wa Gathi. To en sa Ni wakati ma Nyasaye dwaro ng'ato kata jomoko machung' makona pana. Wakati Mungu anahitaji mtu ama watu wanasimama wanakataa, hapana, Ok lowa, hatushindwi, ok lowa. Hatushindwi. Nikech kanisa nochul nengone. Na kanisa gharama yake ililipwa. Yesu pa. Bwana asifiwe. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana asifiwe. Jasikwa dwaro mondo wuoth kosinyo kama kong'ol. Maadui wetu anataka atembee hivi akiwa ameshinda. Mano e aina kanisa ma jasigu dwaro kanisa mong'ol. Hiyo ndio aina kanisa shetani anahitaji, kanisa yenye iko na ulemavu. Wan kod weche madongo abich. Tuko na maneno makuu 5. E thurwa ka hapa kwetu wan kod ngas. Tuko na kipandilio. Ngas wan gi matiende 3, wan gi ngas matiende ni 2. Hii kipandilio tuko na iko na miguu 3 na kuna tuko na miguu 2. Lengo mar ng'ama oloso ngas kata joma oloso ngas, lengo la wenye wametengeneza ili kipandilio. Ng'iya, Nitazame. Tich ngas Kazi ya kipandilio en golo ng'ama olose no ka ni kutoa mwenye ameitengeneza hapa chini. Hapa kalamani keto lweti kaka keto ni siem godo. Ni hapa mwenye lengo la kumkutoa mwenye ametengeneza hapa chini. Down. Chini. Kama. Hivyo. Chini. Chini. Piny. Chini. Kamano. Hivyo. Ma ku. Ambapo hapa Hapa. Hapa. Miyauru kidi moro. Mnisaidie na mawe, jiwe fulani. Otin kata oduong' kwa haraka kidogo. Ikiwe kubwa ama ndogo, kwa haraka kidogo. Ting' lweti malo kama. Inua mikono yako juu hivi. Kendo kuom ng'wono mar Nyasaye kadh jabathi. Tena kwa neema ya Mungu pita mwenye ako kando yako. Jabathi Aliye kando yako. En jakanisa wa mawacho ni kaluwore gi ndalo ni ng'ato onego yud kanisa moro moleme ma kata ka chandruok moro oyude to kanisa oyud kaka jole. Ni mshiriki wetu ambaye anasema wakati huu mtu anastahili kutafuta kanisa ambapo shida ikitokea kanisa inasimama na yeye. To wan gi ji Na tuko na watu modong' ambao wamebaki gi loch ma Nyasaye noketo mondo apuonji. Na ushindi Mungu aliweka ili nifundishe. Kanisni wagi rumo. Haya makanisa yetu yanaisha. Gikethore gi wuo. Zinaharibika, zinayeyusha. Yeah. An ndalo moro naromo kode mara nodong' zero ma joma nopoge kode oh, macha watieko. Mimi yangu wakati nilikutana nayo yangu ilibaki zero, wakati watu walikutana mimi wakasema ole, ai, hii tunaimaliza. Kadier. Na kwa hakika kidhi tiyudo ka kanisni go ometni. Ometni gi nyithindi manichandori godo kigole zero. Una ukirudi kwa hakika unapata kanisa imeisha na watoto wako ulisumbukana nao ukitoa kwa sufuri. Jaloch. Mshindi. Lal ne tek. Kupotea kwake ni ngumu. Jaloch ng'eny ka gulu. Mshindi anafanya bidii Adier. kama gulu. Jaloch twenyo tek. Mshindi kumpanda ni ngumu. Keto ng'etne lok yote amodhi amen mar piny ruodh mudho. Weka mbavu yake kwa mchanga sio rahisi kama miereka ya vita. Ok ang'e ni awuoyo gi ji. Sijui nanena na watu. Kendo puonj mar okinyi. Tena mafundisho ya asubuhi. Jating' joma onego madh chak gi joma onego muodh choke. Ambaye imebeba wenye wanastahili kukunywa maziwa na wanastahili kukula mifupa. Ma hili en chogo. Ni mifupa. Nyasaye ma jachwech nomi joma pod madho chak omuod chokegi. Mungu muumba atafanya wenye bado wanakunywa maziwa wakule mifupa. Bedo jaloch en gharama. Kukuwa mshindi ni gharama. Adwa nawachni. Nataka nikueleze. Jachien mor ka in dasta mar tielo. Shetani anafurahi ukiwa dasta ya miguu. Jachien mor kodhiri ukuta. Shetani anafurahi akikusukuma kwa ukuta. Mane gima more. Hilo ndio furaha yake. Apimo gimomiyo Nyomolo okelo kidi maduong' ni. Nilikuwa naelezea kwa nini Nyomolo ameleta hili jiwe kubwa. Ni wan kod weche madongo abich. Tuko na maneno makuu 5. Weche abich gi onego yudre e chuny kendo ka gimakore kama to gitwenyo gi ng'ato ma gichopgo e gimiluongo ni loch. Hiya maneno matano inafaa zishikane na wewe, zikishikana hivi unapitia, unafika mahali unapata ushindi. Ahero chando joma puonjo. Wanapenda kusumbua wenye nafundisha. Jomoko sino, jomoko ba moro. Wengine na wakwaza, wengine na wafurahishwa. Kwa nini? Aywagora ni an ndalo madongo kata mana ndiko kama idhi ketie panel to nyakwaro chuchu gini duogo me obwongo mar skul indiko gik midwa puonjo to naduogo ayudo ni timo research michop ka. Mimi nimesema hata vitu vya kufundisha kunawekwa hivi piny. Kufanya utafiti mpaka ufike hapa lazima tuiweke chini. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana sifiwe. Ok oyot mondo ichop e ndiko aina ni be ok en gi ng'ama jachien notero obwongo ne osong sosi kouma kabeka ma wuod japuonj to wacho this that juogi nodagi. Si rahisi kuinakili hivi na ambaye shetani alipotea na ubongo wake sio rahisi kuweka chini hivi. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana sifiwe. Weche abich gi oloso ngas. Haya maneno ya 5 imetengeneza kipandilishi mar golo wa piny ya kututoa chini katero wa malo na kutupeleka juu. Ku huku katano kadwar. Hata mimi sipendi, sitaki. Jachien mor mana gi ng'ama odong' e pidh yugi. Shetani anafurahi na mwenye amebaki kwa vidimbwi za takataka. Emomiyo Nyasachwa ma jaloch otamore. Posa Mungu wetu wa ushindi amekataa. Ni un Nyinyi ok unubed ip hamtakuwa mkia, kia hamtabaki mkia. kia kalamani. San Nyasaye ogwedhi ahinya. Amen. Un Nyinyi un ok ubed ip. nyinyi hamkui mkia. Atamora an Nyasaye. Nimekataa mimi Mungu, Unubed wich. mtakuwa vichwa. Yesu opak. Amen. Kamano. Hivyo Kamano. hivyo, Siem ne wasigu mag dalano ni juu. ashiria wadui wa hiyo boma juu Juu makate timamo juu. Juu. Makate nyendri juu. Hata ufanye nini juu. Watimo juu. Ni juu Juu makate nyiendri juu, hata ufanye nini juu. Nyasacha to nyaka to nong'awa. Mungu wetu lazima atatupandisha. Kanisa Yesu opak. Kanisa Bwana asifiwe. Nyasacha to nyaka to nong'awa. Mungu wetu lazima atatupandisha, Makate udagi. hata mkatae. Kanisa Yesu opak. Kanisa Bwana asifiwe. Jaloch nigi chuny thiano moro. Mshindi ako na moyo wa kudhihaki. Ne chunje mag wasigu mag dala. Yani, yani en owuoyo atenga maka wasigu go ka eh, yani mano, Yeye anaongea miungu wakisikia. mano nyoganga. Huyo ni binti wa uganga, En emowuoyo kamano. yeye ananena hivyo. E dala manyocha waparo ni wasetieko morumo mwanyone tiendwa kama Kwa hili boma tulikuwa tumefikiria tumemaliza, tumefyeka yote, mwamiele wiye tukacheza juu yake, kama mwamiele wiye da mwamiele wiye tukacheza juu yake dan. e gimielga Huwa wanacheza e gowalo gi po gi kondo na vitu vyao vya kucheza kondo gimielgo na vitu zao wanacheza nazo, wanacheza hivyo, wanacheza hivyo, wanacheza hivyo. Kanisa Yesu pa Kanisa Bwana asifiwe. ema ng'ato ramo e ali ainano ni aanu malo dala ni usebedo kumiele ndalo mag kwere tadonjo Mtu anakata kauli tadonjo Mlikuwa mkichezea wakati wa mababu, lakini Kaging'iyo jaloch nigi crown mamil mar polo yani yani mameta meta maka piny wuodh mudho ng'iyo kama yani olose rang'iny moro molo crown mar Kenya. Mshindi ako na taji na metameta ya bingu imetengenezwa zaidi ya crown ya Kenya. Ma Hii emomiyo iwinjo ka jaloch chung' ni mae kinde u mogik break. posa, unasikia mshindi akisimama anasema hii ni wakati wenu wa mwisho, koma. Calvin sikri chiegni somo. Calvin, sikuwa tayari, uko karibu kuanza kusoma. Dawinjo ka tich abich wang'aw mopogore gi kaka nyocha wadonjo. Nasikia Ijumaa tunaipandisha tofauti kulingana na vile tuliingia. Wadok miechwa Tunarudi kwetu joloch washindi. kendo chak gwenyo paro. Tena anza kubadilisha fikira. Lwand gik mane ni obwongoni mar neno noloyi. Sanya vitu ambazo ziko kwa akili yako ilikuwa na kuonyesha umeshinda. Dismantle gi wuogi. Uziharibu. Koro ku ema ahero. Omoli kele marang'ongo manade. Huku juu ndio imependa, ndio inapenda. Kamano. Kama Lengo mara mar diro gini lengo langu la kuirusha hili kitu en ni mondo ochop malo ili ipate kufika juu, to nitiere teko ma ywaye mondo oduog opodho kaka opodhono. na kuna nguvu inavuruta irudi ikaanguke vile imeanguka hivyo. E kaka jasikwa tiyo Ndiposa mwadui wetu anatenda kazi ku huku, ok odwar hataki huku, ka hapa emodwaro. ndiye anataka. Yesu opak. Bwana asifiwe. Jolweny Yesu opak. Vita Bwana asifiwe. Ma emomiyo sama waome mabet mabor matin, Ndiposa tunapoileta mbali kidogo, ang'e ni Nyasaye dhi miya thuolo nikech kawuono ni watidi Kiswahili ni ajiandaa vilivyo. najua Mungu atanipatia wakazi, wacha nitumie Kiswahili ambayo inasema nimejiandaa vilivyo. Kamano. Amen. En mana ni kiwanja oting'o soldiers Na kiwanja imebeba wanavita mosedongo ku ambayo wamekuwa huku. puonjna ni samoro nyalo tamore konyogi. Hii mafundisho yangu pengine inaweza kataa kuwasaidia. To an nitie sama chopo makoni I don't care. Kuna wakati nasema mimi sijali. Yesu opak. Kamano wabola bola wechegi kuom ng'wono mar Nyasaye. Wan gi ji Ma jachien orenjo piny e sama koro awuoye. Tuko na watu shetani ameweka chini wakati nanena hivi. E wuodh jowuoth. Kwa hii safari ya wenye wako kwa safari. Kaka wacho. Vile nilisema. Warruok en kedo. Wokovu ni kupigana. Namba ariyo. La pili. Warruok en wuoth. Wokovu ni safari. Namba adek. La tatu. Warruok en kwang'. Wokovu ni Waswahili kupiga mbizi. Amen, amen. Mniwekee Kiswahili kwa kwenye yangu haraka haraka. Ni kupiga mbizi, kuogelea. Maadui wa vita hawataki ushinde. Kuna maadui wa safari ambao hawataki utembee. Na kwa safari wanaweka miiba na viziki na milima na visima. Wakati naongea juu ya ushindi, kuna watu wameketi chini wanatoa miiba za safari. Adui wanasema wakati utaketi chini ukitoa miiba za safari ndio watakuja wakushika wakasema sasa pata uwezo. Na mshindi anasema usiniletee. Usiniletee. Mimi usiniletee. Hivyo. Nilinena na Jehova nitaenda. Hakuna kushoto, hakuna kulia, hakuna nyuma. Mbele. Ni mbele. Nyuma. Hapana. Mimi ndiye huyo. Jomotelo mbele na nuloyo. Wenye walinitangulia mliwashinda. Na mimi uromo marachi. Mmekuja vibaya. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana zifiwe. Koro mae lengo kaka jasi kwa timo mumi akelo kidini. Hili ni lengo wadui wetu wanafanya ndiposa nikaleta hili jiwe. Kit lodge. Jiwe la ushindi. Kendo eto kabeto nigabia kete mana kamoro masasa na bire dala ni talime. Yaani vyema inafaa niweke mahali kwingine kila wakati nimekuja hapa na itafuta. Kitano. Hili jiwe langu. Yesu pa. Amen. Chira ina ni nyucho mako wa mwapido yene pinseme kawan gi oganda gojiyo. Ujasiri kama hili tushika tukapanda miti huko mji waseme tukiwa na mwana na binti wa Uganga na Ujiji. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana asifiwe. Wan gi miere majasi guketo gimoro minjake dhogi kagima gidwa monyo kore kagibiro gi lwetgi no koni ng'am dhogi. Tuko na mebemo wakati unaweka kitu kama unataka kumeza ndio adui wanakuja wanasema fungua kinywa chako. Magi gwene dhogi magi red pink. Watoe kwa kinywa chako wapate kuweka chini. Wan gi miere majasi gurito mi mak gimoro e lweti ma imbi winj kimako gibiro to gipamo malwar e lweti tineno. Tuko na mabomu wana adui wanangoja ushike kwa mkono yako wanakuja wanaigonga kama unatazama. To jaloch na mshindi wacho ni nupamo e lwet joma notelo na kana onge to sani ok unupam. Mshindi anasema mlitoa kwa mkono ambao walinitangulia kama siku, lakini saa hii hamtaweza kuitoa. Winja wadhiyo. Mnisikie tuende. Kuom ng'wono mar Nyasaye. Tena kwa neema ya Mungu. Adwaro ni ichak wuoyo gi chunyi mayie ruoth. Nataka uanze kunena na moyo wako wa ndani ukaseme mfalme. Koro weche abich gi olosi. Haya maneno matano yametayarishwa mondo chopwa e loch ili tufikishe kwa ushindi. Amen. Amen. Agone ruoth erokamano. Hallelujah. Kamano be iyudo gimoro. Unapata kitu. Mondo chopwa e puonj ma Nyasaye noketo e dhoga mar loch. Ili tufikishe kwa mafundisho Mungu aliweka kwa kinywa changu cha ushindi. Amen. Amen. Ok en wach mayot. Gadier kuom ng'wono mar Nyasaye adwaro an gi mama moro ma chunya Jambo rahisi kwa hakika kwa neema Mungu aliweka kwa akili yetu. Niko na mama ambaye moyo wangu inampenda. To sani koro onge. Na saa hii hayuko. Kamano. Yeah. Wasigu maloji nodhi okete piny kamoro ewi reru mar Makongeni. Ma Makongeni to ma reru kata idonjo e industrial area. Washindi shetani ambaye anashinda watu ilimweka juu ya reli. Juu ya reli pale Makongeni, katikati ya Makongeni na industrial area. Tukone. Inamwambia ni dongi neno kijwang'o. Si unaona vile umejiachilia. Kamano. Amen. Chak losori. Anza kujitengeneza. Isewuotho gi kit jwang'ruogni aming'a. Umejiachilia kwa muda. Ma gino gino noseto nyago waga. Gino noseto nyago. Kare lengo mar pinyruodh ni en loye. Hiyo kitu Loye. ilitafuta mwana wa waga, kumbe lengo la hii ufalme ni kuishinda. Okelo ne ni jwang'ori. Ikamletea umejiachilia. Yeah. Kata be kowuok kanyo adier gimochako kode en donje kanisa saa 6, 5, 7:30 kama ka wuoch morwako be ni malo to wuoch go go tap tap e kanisa koro ji lokore ng'iye to chunye be ni mabor chuny bedo chien. Kenye ilianza na yeye ni kuanza kuingia kwa kanisa saa 5 saa 6 akivaa viatu ambazo ziko juu na ile moyo ya kukaa nyuma ndio iliingia kwake. Chuny bedo chien. Ile moyo wa kukaa nyuma. Kuom ng'ama nyocha bedo mbele chat to gino koni donj tibed chien. Kwa mwenye alipenda kukaa mbele hiyo kiti namwambia ingia na upate kuketi nyuma. Namba 2. La pili. Chieng'ni ochako biro losri. Jitayarishe. Losri. Jitayarishe. Ujibambe keke ujibambe. Ujipambe. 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 Losri. Kato chako. Akaanza. Kama hivyo. Koro biro anakuja. Akeni joma neno mtandao nyocha uneno kaka yani Wahindi matimo sacrifice ma mon nyocha uneno kata kaka ilielo gi giwembe. Yani yier wich moko mi gine. Wenye wanatazama mtandao uliona kama Wahindi ambao wanafanya uliona vile wananyolewa na wembe. Ka Nairobi watu koro gi thoth yale tek kuma wane gi nyoka ka tek marach. Kama Nairobi wetu ambao wako kuhubiri huko ni ngumu kabisa. Warruok. Wokovu. Onge warruok town gi warruok reserve. Hakuna wokovu wa town na wokovu wa reserve. Warruok en warruok. Wokovu ni wokovu. Kaka ng'eye. Vile najua. Kendo timu no iluongo ni tim mar joloch. Tena hiyo timu inaitwa timu ya washindi. Gin kata piny wilo. Hata dunia inabadilisha. To gikoni Nyasaye wabiro dhi gi wach mane waneno. Wanasema Mungu tutaenda na neno tuliona. Yeah. Na ng'eni kanyo koro jasi ugo ni ato koro awika kobiro nokona jati Nyasaye. Ini mor mana gi wiye mine wa mana motimo lengo. Yani en kitamba orudhe en kanyo ok ywe en kanyo yani koro ka mondwa gi olosore mare jatich Nyasaye koro idwa keda kode ba okadwa an gima mon go en mana yier wi faras. Sasa wewe unasema wewe uko tu na adui na vichwa wa mama zetu. Kenye niko na adui wangu ni nywele ya farasi molos maber maloko mine wazi koro aneno ka ambayo imetengenezwa vizuri sana. Huyu mama akishangia naona akifanya hivi. Yesu yududua. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana asifiwe. Kane chopo thuolo mogik mondo akadh kanyo awuoyo gi kanisa ma chunyi oamua ni Nyasaye adwaro ni chop chunya e rang'iny mar loch. Nanena na kanisa ambao wameamua wakisema nataka ufikishe moyo wangu kwa kile kiwango cha ushindi. Wating'e duondwa ka wasikwa winjo ka wawacho matek ni Aidi wa wetu wakisikia tukisema ushindi. Majasigu mon go. Ambayo shetani apendi. Karomo thuolo mogik to winjo ka duonde ile. Yani gimoro biro matin ni duonde ile. En duol mosiko mano. Ikifika awamu ya mwisho anasikia kitu imekuja kwa koo yake inamkwaza. Mondo otiek lit meiye. Anataka tayarishe koo yake ipate kumaliza ile uchungu iko ndani. Hallelujah. Amen. Jasigu ijamriambo. Mwadui wewe ni muongo. Tadwa ni ng'eni kanisa nochul nengone. Nataka ujue kanisa gharama yake ililipwa. Kanisa dwa ni paro wa uchiew. Kanisa nataka wazo letu lipate kuamka. Chuny loch. Moyo wa ushindi. Amen. Amen. Nomiyo wachamo kiapo. Ilifanya tukakula kiapo. Ma wawuoyo ka wiwa otimo wach. Tukanena tukiwa tumewekea vichwa yetu juu. Tok neno Nyasaye kaluwore gi kaka nogolwa e dierwa ka wan gi ji manogol kidienje nogolwa. Baada ya kuona Mungu kulingana na vile tulitolewa. Joma nogolo fwenyo Yesu. Wenye walitolewa wapeperushie Yesu. Mamano be mochopo gi e chwer mar pi wang' mar loch. Yani gichuogo wendo kodi thuon. Dine onge in. Ikawaleta kwa kuuleta wimbo wa ushindi wakisema haingekuwa wewe. Doka bedo ng'ato. Singekuwa binadamu. Ma ok an manyuola na ong'eyo. Huu sio mimi ambao uko wangu wanatambua. To sama owuoyo kamano kodi Nyasaye gimomiyo pi wang'a chwer nitie wasika ma ok mor gi chopona ka. Napo anasema hivyo, akasema kwa nini natoa machozi? Kuna maadui wangu ambao furahishi na kufika kwangu hapa, Gidwa ni giloya. wanataka To wanishinde nyaka talo. na lazima nishinde. Yesu pa. Amen. An asika sika jaloch. Mimi nabaki tu mshindi. Naneno thuolo mogik Niliona awamu ya mwisho ka koro wating'o nyago waga e bodi tero. An natamora dhi dala neno ni asetimo. Natamora. Akono ruko wasdiwa. Yani aidh gari ma nyachienga nie bodi. Koro wan ka wapamo. Kwa awamu ya mwisho nilikataa kupanda hii gari, nikasema wapamo to japako nie bodi. Yani jajiw weche matek nie bodi. Yani nang'o weura ne mondi apara ne diriyo. Yani an e gari afadhali aidha idha gari moro lakini ma yani jalweny nie bodi. Nilikataa kupanda hii gari ya mshindi ako juu ya bodi na tuko ndani tunasifu. Nilikataa. Ruth gi koda moko lit. Mfalme ufike na mimi, zingine ni machungu. Kanisa nyalo bedo piny mago nengo nyadiriyo mawachi ni kata jasigu osea piny mondo lowa wan kaka tim wachung' e mbuga kaka roho nyopuonjo nyoro o ionge kod nafas. Ukikam kanisa tunaweza kataa tusikwambie shetani hauna nafasi. Be wawinjore hey. Tunaelewana wachakazi. Nyasach jogi ema ne pap mathoth dwa tama puonjo to onge wach jogi noolo Nyasaye mang'eny to ruoth ong'eyo. Mungu yao watu ndio itanikataza kufundisha, lakini mfalme anajua. Kipuonjo kama Wakifundisha hivi ema ng'ato wache kamobede ni Nyasaye noloya nyaka karang'o. ndio mtu anasema mahali ameketi, Mungu, nitashindwa mpaka lini? Noloya nyaka karang'o. Nitashindwa hadi lini? To wachno keto gimoro e chunye ni Nyasaye Hilo neno laweka kitu kwa moyo wake, akasema Mungu, nyaka talochi. lazima nikuwe mshindi. Joruoth Yesu opak. Bwana asifiwe.